Wambe wayieni wati kode. To kiko wewa nikech ne wan oko ne okwagochone. Wambe wan manjo Kenya. Koro wayieni mondo wati kode, ebe mondo ti kodwa. To gige wa mondo dhi mbele nikech en president marwa. Waseyiere gi sani nikech en Ruto. Dopo sing'ado bura. Wan waonge teko. Gima dong' ng'ade ma nyak watigo. Koro kaka wan jo Kenya kama. Wayieni mondo Ruto ti kodwa, wambe mondo wati kode. Mane kaka wan wadwaro to mondo tich odhi mbele. Ero kabano wakao pasi ngama chielo adoni chori machiegni ka. Adoni chak na gi nyingi to nyaka sani koro dose golo duoko. Osejango duoko mar jatend piny Kenya. In kaka jamigori geno ni nen mane to gi duoko bedo koro golni. Ikawe nade kaka jamigori. An gi nyinga iluonga ni Steve Biko. Aya jamigori ka. To kaka wasebedo ka warito do mondo ng'adnwa bura. Mondo wabed go president wang'e ni to en ng'a. To kaka gisani wasewinjo ni koro Ruto ema nyaka koro telnwa. Wan jo Migori wan gi kwe kendo tije wa nyochung. Kendo tijewa koro nyalo dhi mbele ka ji nigi mirima lakini no waseng'iyogo. Kendo kamano Ruto koro otiya mane ng'at ma oseyiernwa. Koro kamano wagoero kamano ne duoko moduogonwa. Ero kamano. Kamano adwana ami ng'ama miyo thuolo bende mondo koro uwe. Adwani ichak na gi nyingi to duoko machal koda mae in koro ikawe nade. Iluonga ni Irina Diambo. Aja Migori ka. Gima fwenyo ni akachaka go ombulu nikech president oseyier Kenya ka. Kelwa ket gipa. Wela keti maber. Aya, an luonga ni Irene Adhiambo aja Migori ka. Gima ng'eyo ni election ma Kenya aweyo. Kech president oseng'e nyaka gi court. Ong'e president Raila koro osesingona ni baba kaya nitie nyaka nyithiro dhi somo nono nyaka university. Koro an wacho election ma Kenya weyo Ruto tiati akadwa noti. Waol gigo kura. Ere kaka iweyo go